motisi ni KUCO obago ng'anyo machiegni gi apise magawo mochung' ne thieth pachoka ka gikwayo sirkal mondo kete tim moko kuom dwachgi. Kane gitwak gi jofwambo e kinde ng'anyo no, jotend KUCO oseo sirkal kuom deko kete tim dwachgi mopogore opogore kamoting'o chwalo gi e ngas mag tije, ndiko gi e tije yo ma ongirore kaachiel gi nywando gi e okumba mar thieth ma pacho kaendi. Jokanyo mag KUCO osingo gi ni gidhi nyime gi ng'anyo nyaka chieng' sirkal ne chop singo margi. We are here because we have 4 issues. Number 1, being by the discrimination and exclusion by the cartels within the Social Health Authority. Number 2, being about the delay of posting of interns for almost 1.5 years. Number 3, being about the failure to absorb the universal health coverage staff as it was recommended by both houses of parliament. And number 4 is about the usage-supported program. Chunyo kumor ko kaka sirkal terowa e pinyni. Ana wuon kaka clinical officer okanyal yudo services mag SHA. Achiedho ji, lakini an kadwani mondo dhi ochiedhe e hospital to kanyal yudo services nyaka chul pesa cash.